Korongo jong machiegni okang' mar ariyo dakika na 4 tok saa 4 mar okinyi wadhi nyime kod twak marwa. Kata kamano par ni chenro mar mbaka oromo en mbaka mwagoyo e studio ka to bende en mbaka mwagoyo e kor gwenge mopogore opogore motelo e chal mar fwambo. Nanyisi ni chenro mar mbaka oromo nodhi tudre kod jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich. E kaunti ma Homa Bay nitiere ikruok mano mar yiero ma adundo motelo ne mano Nyakorom Gajuanga. Odiochieng' ma kawuono gi odiochieng' ma kiny IEBC biro bedo ka puodho jochung' ma bende laro koma mano mar kar chung' od bura mano ma Kasipul. Gisani hatudrone gi jafwambo marwa Ali Abich onyiso ka chenro ma kamano dhi nyime ka bende motelo bende Abich nosacho kanyo ni jachung' mokwongo nosechwalo obok mage ma bende nosepuodhe nyaka. Abich, thulen mari geno mara ni chio makare e kaunti ma Homa Bay. Ana nyasharo mana kaka wacho nendo bira chiel kachiel ka wantie log tich mar ka chud bura ma Kasipul mantiere Kosele kaindi kendo mana kaka wacho duol mar IEBC ochako chendo mar puodho jochung' makoro bolaro komod bura ma Kasipul e yiero madunda mibago tarik 27 mano en dwe manyien ka jochung' 13 osewuok oko gidwaro mar ka komod bura ma Kasipul madong thuolo tok nek mar Ngondo Were manen jaod bura ma Kasipul kaindi mano timore Nairobi dwe mar 4 iganiendi. Sharon okinyi makawuono duol mar IEBC ne opango jochung' 7 ma biro puodhe odiochieng' ma kawuono ka chenro endo biro rumo ayanga odiochieng' ma kiny mondo mi koro mi thuolo jochung' ma laro kom od bura ma Kasipul kaindi thuolo mar manyo ombulu ma otelo ne yiero madundo ma ibago tarik 27 dwe manyien. Okinyi ma kawuono saa 2 mar okinyi jachung' ma ochung' maonge kod duond bura moro amora Philip Aroko ne opuodhi gi duol mar IEBC kendo sani koro en thuolo mar chako kampen mare komanyo kom od bura ma Kasipul e yiero mibago dwe manyien ka gisani endi jachung' mar MDG Collins Okeyo bende IEBC osepuodho kendo en kod thuolo mar koro chako kampen mar ayanga kolaro komod bura ma Kasipul. Ma opore kod mano jochung' ariyo goeko bende thuolo moro amora kwa sani jachung' Sam Otiende bende biro molo Kosele kaindi mondo mi IEBC opuodhe kendo ibiro luwe kod jachung' mar ODM mano en Boyd Were ma bende biro molo kaindi saa 5 mondo mi okel otese ne chendo mar puotho ma sani koro IEBC timo ka saa 8 jachung' Odongo Joseph bende biro molo kaindi mondo mi ochiw bok mage mondo mi IEBC ogo gi koguno ka ng'iyo kinyalo puodhe mondo koro bi olar ayanga od bura komod bura ma Kasipul e yiero mibago dwe manyien ka odiochieng' ma kawuono Linda Aoko ema IEBC biro tiko godo chenro ma puodho jochung' kawuono ka koro ge koro odiochieng' ma kiny ma bende ibiro puodhe jochung' mamoko. En mor mar Sharon mar bedo kachiel kuom jochung' ma bende IEBC osepuodho mano jachung' gotiko maduond bura mar MDG ma bende koro mi thuolo mar laro komod bura ma Kasipul e yiero ma tarik 27 dwe mar 11 iganiendi kaka achiel kuom jochung' ma sani koro IEBC osepuodho. Chenro ne chalo nade to sani koro en chenro mane ma in go mar kawo komod bura ma Kasipul e yiero mitimo dwe manyien? An Mheshimiwa Okeyo Collins achungi party muneno mar MDG mosemiwa thuolo mar dhi e debe yor demokrasia mamalo chuth kendo agone IEBC erokamano kuom koro puodho ayanga morde adhi alar komni. Ing'eni ka ok opuodhi to inyalo ringa ringa ma jopiny bed bang'i kosebedo bang'i kumitero gi e onge. To koro sani amor ni wadhi wuoyo gi jopiny kwa ng'eyo na adier wan e debe kendo mondo koro gidhi giyierwa mondo wager Kasipul. Kapok aweyi waseng'e ni weche mag tulo osebedo ahinya e chung' bura ma Kasipul kaendi weche mag siasa kaka jachung' ma sani koro puodhi mondo odhi olar kom mar od bura ma Kasipul. Gin okenge mag midwa keto mano ni kwe obedo kinde ma kampen to ote mane ma in go jochung' wetegi ma osepuodhi kaachiel kod mogo ma bende biro kelo tesegi ka mondo puodhgi sama koro biro wuotho e gwenge mopore Kasipul kaendi kawo manyo ombulu ne motelo ne yiero madundo mibago dwe manyien. Adier mar wach ni tulo ma ilando ma Kasipul ni aswato be en tulo ma de wachi mane jo Kasipul mokele. Tulo ni inyayo gi joma oko. Koro wakwayo jochung'wa ni wawuothe Kasipul gi jo Kasipul. Kik wabed ni wamo jomoko oko dwa wuothe Kasipul kane ki jogo onge interest mar Kasipul. Gin gi interest mar gima giyudo mathin ka giseyudo giyako Kasipul to gidhi kuma gidhiye. Koro kwayo na wanma jochung' jowetewa watem matek ni mondo wa campaign maonge uliganism. Wausa sera wa mos wuogi japiny nyise kaka gimidhi timo momiyo koro nego chung' kodi to kuchung' ng'ama chielo. Mar ariyo awuoyo gi security organs wa nikech wasefwenyo ni joma nyayo tulo gin joma oko to ni wasewinjore gi jogi ni wabiro miyo gi milome kata ng'at moro miyo gi milome ni jomoko nitie iye Kasipundwa ka madwalo kelo tulo jogo mondo deal kodgi mondo wabed gi jo security bed vigilant moromo mondo wabed gi kwe Kasipul nikech dongruok wa hie e ngima wa makiny gi makawuono
ka ok wabedo ni koro wach ni watayo tulo ni Kasipul wabe scare away investors. Seche mwa scare away investors onge ng'abiro keto mwandu na iye ka. To seche moket ma mwandu onge iye ka jodalawa tung'e maber ni onge kaka nyithiwa biro tich, jowok biro chiemo, gik moko bedo maricho, kuo dhi bedo malo. Ka kuo osebedo malo, tulo dhi bedo. Koro wakwa ni wabeda ni waere uko jo Kasipul, wago siasa gi kue maonge tulo moro amora gi jomoting'o beti. Nikech beti ok manygo piny sana, sani manye mage koro. Sharon erokamano mano ne achiel kachiel gi jachung' mar MDG ma bende osemi teko gi IBC mondo mi koro dhi ochak manyo ombulu e kar bura ma Kasipul kaendi ne ikruok ne yiero ma ibago tarik 27 dwe manyien. Pod wago tach e log tich mar IBC mantie Kosele kaendi ka jochung' moko bende pod biro molo kachiel kachiel mondo mi gichiw buk magi mondo koro IBC odhi nyime konono gi mondo mi opuodhgi ka koro giikore ne yiero kata yiero madundo ma IBC chano bago e kar bura ma Kasipul kaendi mano tarik 27 ma dwe mar 11 dwe manyien. Sharon poka wei mar mondo mi dhi kipeny na jachung' mano mar MDG geno mara ni nyinge Collins Aparo okeyo peny na ni gin oboke mage ma bende IBC ng'iyo. Ano pod wakon nyalo biro mana achiel kachiel mondo aneno Sharon kata kamano IBC returning officer makoro ng'iyo ochung'ne ng'iyo otese mag jogo ombulu kaendi to aseneno ka nitiere otese mathoth kachiel kamoting'o ID, kamoting'o oboke mag skul, kamoting'o symbol kata ranyisi ma duond bura ma ng'ato ochung'ne. To kata kamano ok mondo mi oduok penjo achiel kachiel kuma gin kit obok mage ma IBC ng'iyo sama gitimo nonro mar ng'iyo ni to ang'o gini monego bed ni ipedho negi mondo mi opuodh kata gitamre mar puodho jachung'. Mokwongo ka ichame pande ting'iyo ni be ine party koseng'e be ka ine party to party bo puodhi ing'iyo signatures mago kende onge mang'eny. Kijama undu ka ICC osepuodhi ing'iyo kosepuodhi nikech kijama undu to kijatelo ji Kenya ka koro oge ng'eny gin mana matin go kose ng'e to mi puodhi to koro chunga dhi laro piny gi jo wete wuok kacha. Beneno ka chenro no endo en gima tek so en mana gima itimo piyo piyo mondo mi koro mi thuolo mar chako kampeni koro wenge kosepuodhi. En chenro mayom wakwayo ni IBC kaka gitimonwa kani kaka be gidhi otim during election. Kik wabed gi ruogruok mbele kacha. Ka giterwa mamos ma gimoro amoro mi maber maonge ng'ama arasi en chenro mayom bukawo daka mang'eny to daka party tieka kamano. Erokamano Sharon, aparo ni winjo achiel kachiel gigo eko ma IBC kata kit obok ma IBC nono kuom jochung' ma koro kelo tesegi kaendi mondo mi puodhgi ka koro imiyo gi thuolo ma koro dhi chako kampeni ayanga ne welo kata yiero madundo ma IBC ochano e bura ma Kasipul kaendi tarik 27 ma dwe manyien. Pod wago tach e log tich mar IBC mane Kosele kaendi ka nitie jochung' mathoth ma bende pod biro molo achiel kachiel kaendi mar kelo tesegi mondo mi IBC okol kendo mi gi thuolo mar koro dhi chako ayanga kampeni margi ka koro gi lombo jopiny ma Kasipul kaendi mondo mi obiro yiergi e yiero madundo ma IBC chano bago dwe manyien tarik 27. Sharon erokamano ahinya Ali Abich kuom nyisowa weche ma bende timore e kaunti ma Homa Bay. Okiny ma kawuono chenro ma bende chako odiochieng' ma kawuono nyaka rom